Owadu kata nyaminu moro iyudo ka en piny romrene dhi gi duogo. Gin e oganda ma samoro wacho ni ok ging'eyo ka piny dhi maber, piny dhi marach. Nineno ka wacho ni 72% ema wacho ni gin piny dhi negi marach, to nitiere oganda moro kanyo 12, gin 12% manye wacho ni wan wakia kuma piny dhiye, piny romre nwa dhi gi duogo. Ma king'iyo gichalo dhano milion 3.1. To kiyudo jok machalo kamagi e nonro ma itimo kata kinde ma uketo kwan machalo kamagi mondo mi ochop kare, omi paro machalo nade? Nimar nitiere jok moko nikech wacho ni kwan ka kwan kata nonro ka nonro mantiere nyaka bed ni oloko ngima e kinde moro, kata onyalo bedo gi pek moro kata ber moro ma okelo. Jok mantie diere ka 12% gi kanoyudogi. Kitimo nonro ichalo japur. Kipuro nyaka ibi yude ni nitie cham moko mowuok mabeyo, to nitie cham moko bende ma awach nochalo nyaratrat, ok owuog maber ahinya. Inyalo yudo ka line moro nyiewo oduma ok owuoke, ka en oduma wich kama apim kamano, kata ka en rabuon, moko wuok maler, moko wuok gi migogi migogi moko e dendgi. Koro chalo gi nonro nikech idwaro keto pach jogi kumoro achiel, nyaka ang' iyieke. Kiyieke tigolo miudhi. Miudhi mokwongo mawacho gin jok mok dwar golo pachgi, gin jo Kenya to en ok odwa golo pache. Asto an gi ng'ato ka ma en to piny romre ne dhi gi duogo, en be nyaka iket pache mondo ing'iye ni ka ang' aketo ratilni to giromo nade, mondo ka ang' adwa yiero gi, adwa yiero jok mang'iyo ni piny dhi matek, piny dhi maber, to kod jok ma nitiere diere. Jogi nyaka iketgi e kiwango. To sama iketogi e kiwango, koro nitiere gimoro ni koro inyalo dhi kidwa luwo lai kata ling'any mar jok mawacho mana ni gin piny romre ne gidhi giduogoni. Jogi chalo nade? Inyalo yudo ni samoro jogi nitiere middle class, gin e ngima madiere kata gin e ngima mamalo. En ok owinj thagruok ma samoro ng'at mantiere e ngima ma mapiny nitiere. To kendo kanyo watimo further analysis, tiyudo ka most of jogi en ng'ama kata kipenje ni to bende igoga kura, kura no bokogo. Koro ok obadhe ka sirikal mantiere sama tiyo no, kech ok ogol ga, ok o participate e civic duty, yani ok owuogi mondo mi ogol pache e dongruok madhi mbele. Koro ng'ama chalo kama be nyaka bed e society mondo society obed ni koro